Ramogi jang oyaure kendo machiegni ma en chenro mar piny ka okinyi makawuono wantie kaka kod twak mokwongo okinyi makawuono ma wada mana rango ni in kaka Ramogi jang kama intiere kanyo ibiro paro jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta e yo machalo nade iwacho ni sani kapod wantiere kode ka dipo ni otieko telo mare kaka jatend piny Kenya inibo yudo thuolo mane kata mar gone erokamano kuom gigo duto mane otimo. Nitie jolony mag siasa ma bende osemedo nono kendo leronwa mana kaka oganda ni kata obedo ni gik ma thoth ji mang'eny wacho ni notimo gi e yo makare, sigana masebedo ka wawinjo, sigana ma wasekelonu e Ramogi TV, sigana ma wasetimo nonro kendo wakelo ni yo makare, mago duto ibiro parego jogo masire lwedo, jogo maseye kuoma telo mare. Iwacho ni ngima osebedo matek, ngima oseridore, nengo mar ngima oseidho e kindegi duto. Higni 10 mosebedo jatend piny Kenya ka odiochieng' manyoro ne otel ne oganda jo Kenya duto ka gihingo higni 59 mar Kenya mar yudo loch mare mar madaraka. Nyasi makamano manokelni achiel kachiel e wang' jowi mari mar Ramogi, kendo wantiere kae okinyi makawuono mana mar nono kendo mar miyi ng'eyo gigo ma osebedo ka timore. Mano rapar mar Uhuru Kenyatta idhi pare e yo machalo nade? Penjo wasekete mbui kata tudri kodwa kochako sani ma en saa 1:30 mar okinyi kamoro amora miyudowa nyaka sama watieke mano saa 2:30 mar okinyi. Konwa ni yudo e yo machalo nade tibo pare e yo mane? Penjo waseketo ni mbui kanyo kendo wayudo mana thuolo mar rango gi kae kendo wasomgi ka wamedo mana koni mondo ibed gi ng'eyo malach. Ramogi jwang' nyoro ne ntiere sigana mopogore opogore to okan ka kenda mana kaka pile chenro mar piny wabedo kod jalony e wechego mag siasa kachiel kod jogo manyalo miyo paro mopogore opogore. Wantiere kod okil Kamaloka ma bende nigi lony e wechegi mag siasa, okonwa wechegi mag siasa bende ni dhi nade. Mano okil Kamaloka Brian Onyango machiegni. Erokamano Cleophas. Ramogi TV kendo wada mana chake odiochieng' manyoro ne chenro dhi nade. Madaraka Day mar 59 mar piny Kenya, nyasi ma jo Kenya ne orito ahinya mar neno nyasi mogik mar Uhuru Kenyatta korka kori ne oteri nade? Erokamano Cleophas kuom rwaka ne jonenowa. An kaka nene chenro mar Madaraka Day ma iluongo ni Higni 59 bang' Kenya nochako bang' Kenya kosechako iluongo ni self rule. Anene ka ne en chenro manochanore kabisa kendo ne en chenro matang'o chenro ne tango Kenya kaka nyathi maduong' kendo jaduong' nikech ing'eni ka ng'ato osechopo higni 59 obedo jaduong' kendo obedo ng'ama nigi nyikwaye kendo ng'ama nigi jomadongo. Koro aneno ka chenro no chane yo makare kendo ng'enyne ne en mana tang'o ne jo Kenya kaka arita kwe margi kalure gi kaka negitime, nikech kinene maber to jo army emano okawe malich moloyo. Koro aneno ka it was a show of loyalty and a show of unity kendo kata bed ni jo siasa magwa okoyudo thuolo mag go siasa kacha to naneno ka mood chalo kagima Kenya osebedo piny mosebedo jaduong', osebedo piny mang'ongo kamano. An mane kaka nanene ka it displayed the maturity of Kenya. Gite mane teore nitie jogo mane pako jok mopogore opogore mane chopo kanyo kendo nitiere kit lony mane nyiso ahinya to ne oganda jo Kenya mano moting'o nyaka mago mag kit lweny. Kineno geche mane ringo kacha, nitiere ndeke mane ringo malo. Kitemo rango nyaka sani okang' ma Kenya osegoyo en moro manyalo wacho ni higni 59 ka warango gi pinje mamoko ma osebedo kod dongruok mathoth to pok gichopo kata higni 50 are gi chak bedo kende kata taro kendgi bang' yudo loch. Aneno ka Kenya osebedo gi strides madongo kendo Kenya osekawo okang' madongo kalure gi weche arita kwe kendo weche manyalo yua machiegni pinje moko. Kendo kineno ka jo Kenya ne commemorate countries moko iluongo ni Independence Day, lakini wanalonge ni Madaraka. King'iyo gima ne timre e pinje maoko
kendo king'iyo piny ma Uganda apani piny ma Rwanda bende pinje ma Uganda gi ma Rwanda nooro ambassadors margi kendo king'iyo gima ne timre Uganda en ni Uganda ne appreciate kendo ne commemorate chieng manyoro e bunge margi nikech e bunge margi nonego bed ni gibet nyoro lakini speaker nowacho ni in order to assist our Kenyan brothers to celebrate Madaraka Day margi ne ok gisit matiende ni ne luoro maduong' ahinya mane pinje moko ne gichiwo luor ne piny Kenya kamano ne gichiwo luor ne piny mar Kenya but king'iyo kendo yuka arita kwe kendo iwacho ga ni Kenya en achiel kuom pinje moko mag East Africa ma arita kwe margi ni maber kendo army margi nigi advanced technology kendo matiende ni achiel kuom teko maduong' mar Kenya East Africa ka en kalure gi tekruok or tiegruok mar army kendo tiegruok mar navy gi mar air force koro ma ne en thuolo makare mar tango ne jo pinje duto gi jo East Africa ni ma e lony marwa kendo kalure gi arita kwe mar jo East Africa Kenya ni malo e gigo duto nitiere hemko kata museum moro mana kinyalo neno kanyo e wang' jowi mar Ramogi TV nitie gigo mane inyiso kacha kit lony mopogore opogore bedo kod hemko machalo kamano mantiere Uhuru Gardens en ranyisi makare komo kane historia mag jo Kenya duto kaparno chien kama wae mondo mikik wadogi hemko makamano kane oger kendo kane yawe yanga gi jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta en gimoro minyalo wacho nade keto hemko machalo kama en gima ber saidi nikech iyudo ka ng'eny nyithindo madongo kata wan ka wadongo to ng'eny ne iyudo ka ok wanyal paro kata ok wanyal yudo thuolo mar neno kaka ne kwerewa nodak kata gima notimre ne kwerewa kapok wachopo kuma wachopeni koro iyudo ka hemko mar Uhuru Gardens ma nyicha ker marwa Uhuru Kenyatta noyawo en ranyisi ni Kenya oluoro kendo appreciate kumo ai kendo Kenya nigi thuolo mar dhi mbele koro matiende ni ng'eny pinje mo ok dwa kano heritage margi mago pinje mo are not proud of kuma gi ai lakini kineno kiluwo kata kaka Uhuru Gardens no chakre nikech kanye kuma nitue jomane dhao mondo wayud mondo wayud loch marwa mondo wayud loch mar piny Kenya koro kolure gi kaka Uhuru Gardens no chakre I think ni ne en gimoro maber kendo en gima bokonyo the current generation gi the future generation nikech koro wang'e ni ndalo ma mbele kaka biro kendo ka wan gi nyikwewa gi nyithindwa wanyalo bedo gi thuolo mayot mag kono gi ni kae kuma ne wayae kaka Kenya kendo kae kuma wadhiye kendo kae kuma ne wantiere kamano koro aneno ka hemko ni en ranyisi maber kendo chike wantie gimiluongo ni preservation of national heritage kendo aneno ka magi one of the points ma aneno ka ker mar kerwa Uhuru Kenyatta otimo maber kalure gi kaka sheria dwaro ke sheria dwani the national heritage must be protected and be safeguarded for the future generation kamano igite wacho mana ni en poch gi pagi jogo duto mano rango ni duto chopo e yo moro madwarore kendo mawinjore e odiochieng' manyoro ne micho chiw kendo mich mano chiw mopogore opogore mago nitie jogo mane yudo mich mara wacho ni agin mich mopogore opogore nitie moko mano yudo mich kaluwore kod bero kendo mar gero mano hemko no mara Uhuru Gardens kachiel kod keto aluora no bede moro makare kachiel kod mano be e pautuke ma ulinzi jogi tano tigo ne gin mana jolweny iparo ni e kinde higni 10 mar Uhuru Kenyatta tiyo kod jolweny e migepe kod sectors mopogore opogore osekonye e yore kaka oriembo piny owacho kendo kaka omedo tayo sirkal e kinde gi mosebedo jatend piny Kenya kamano Apani it was a very good idea nen thuolo maber mar paro ni wanyalo tiyo gi jolweny nikech king'iyo pinywa mar Kenya yot mar bedo gi maundu iluongo ni war civil wars tin nikech koro yudo ka ng'enyne
jo army magwa mag Kenya rito kwe mana e pinje maoko. To kineno ka President Uhuru Kenyatta especially bang 2018 2017 ka nodhi okawo jolweny kendo okawo jolweny otiyo kodgi e service sectors. Emomiyo inyalo paro ka nondiko jalweny mang'ongo mondo obed Director General mar Nairobi Metropolitan Services NMS. Kendo okawo jolweny odhi ogero Ulinzi Stadium kendo okawo jolweny odhi ogero nyaka yore nyaka mar Uhuru Gardens ni bende nyaka mar Uhuru Gardens ni oger mana gi jolweny kendo inyalo ntie achiel kuom okinde wadwa mawacho ni ma iluongo ni militarization of government, lakini an kaka nene en ni the military kata jolweny onego bed ni itiyogo to serve Kenyans. Matine ni tijgi ok chung bang arita kwe, tijgi ochoko nyaka tiyo ne jo Kenya. Koro aneno ka tich mane gitimo ni gikelo jolweny emogero Ulinzi Stadium kendo emogero Uhuru Gardens, omiyo Uhuru Gardens gi Ulinzi Stadium gi okawo thuolo matin kendo king'iyo maber kendo wan kaka jo Kenya wanyalo ng'iyo ni stadiums kawo ga ndalo adi mondo ger, but inyalo yudo ka stadium mar Ulinzi ni nokawo thuolo matin saidi kata Uhuru Gardens arene chake gi kalure gi kako segere okawo thuolo matin kendo tich motim kanyo en tich maber kendo iyudo ka pesa motigo en pesa modok piny kendo teko motigo en teko modok piny. Matinde ni Kenya oyudo a very good deal in tiyo gi jolweny, nikech jolweny gi ka watiyo kodgi kaka jowa kendo it is an art of display of their loyalty. Kendo kineno ka achiel kuom ranyisi mano migi kendo awards mano chiwgi ng'eny gi omi ilungo ni presidential awards, Order of the Grand Warrior, Moran of the Burning Spear, mano migi nyoro. Kendo iyudo ka gik moko aila gi kotimre to miyo jolweny ratiro maduong' ni gimoro amora ma gitimo ibo migi puoch gi pak kamano. Mane gigi te Brian ka wadhi mana nyime, ntiere wach makoro nyaka sani osebedo lela ni nitiere gigo ma jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta etende magigni 10 osetimo gik moko ma jo Kenya biro parego. Adani kona mana pachi kapok wawinjo sigana machielo mana losno kod Edwin Okoth mondo arangane yorego mag uchumi kata bero ngima jo Kenya. Nengo mar ngima noidho e kindegi magigni 10. In kaka Brian kiketo nyima oganda, inyalo paro Uhuru Kenyatta gang'o etende magigni 10 manyoro notimo nyasi mare mogik mar madaraka kaka jatend piny Kenya. Kamano kerwa ma piny ka Uhuru Kenyatta anyalo neno ni nitie gik mang'eny manoloso kendo nitie gik mang'eny mane otimre ka ne en president. Mokwongo manyalo wacho kaka okil en ni kane wakelo pend chikewa mag 2010 ilon Constitution of Kenya 2010, Uhuru Kenyatta emane ker mokwongo mar tiyo bang' kane osekel pend chike 2010. Kech inyalo paro ni samane katiba okel President Kibaki emane president, lakini transition matene ni constitution ni chako tigo ka president manyien obiro. Matene ni Uhuru Kenyatta emane ker mokwongo mar implement the Constitution of Kenya 2010. To achiel kuom gik maneno ka otimo kata manyalo parego en devolution. Kendo inyalo yudo ka devolution was first provided for under the Constitution of Kenya. To President Kenyatta emano kungo keto policy mokwongo mar devolution, lungo ni devolution policy, mano miyo koro counties nyalo tiyo maber kendo nyalo transition from county council to counties. Gimara riyo maneno ka Uhuru Kenyatta otemo kendo otimo maber en gimilongo ni the 2/3 gender rule, ma kendo gimane pend chike mar 2010 okelo. Kendo inyalo yudo ka chikwa mar Kenya wacho ni atamalo 2/3 atamalo 2/3 of nominated members should not be one gender. Matine ni at least a third onego bed ni ka intie mon to ka onego bed ni intie gi chuo, ka intie chuo nyaka bed gi mon moko mario 1/3. Koro ineno ka cabinet mar President Uhuru Kenyatta, appointments mag independent commissions gi kata membership
mag these government agencies, Uhuru Kenyatta notemo matek mondo the 2/3 rule obed implemented. Lakini king'iyo maber kendo kaka iwacho no, uchumi mar Kenya to ka wacha dier odhi malo. Kendo iwacho ni the economy has risen, but the expenses of our daily livings have also gone up. Matine ni oseidho malo ahinya kindegi. Kamano. Koro matine ni gik ma watiyogo kaka jo Kenya osedhi malo. Ineno kaka fuel oidho, ineno kaka bech gik moko be oidho malo. Ji wacho nyaka kae mbui kuma wantiere Facebook live kae ni nitiere nyaka nengo mar dak kata kwa wacho kanyo nengo mar mogo oseidho. Wacho ni kano donje telo kika kuwuok sani ok nengo manitiere kama nitiere chon kae. Kamano. Sani kidhi nyiewo mogo mar 2 kg iyudo ka en siling apani 120 katin. To 2013 kanyo nen gimoro siling 46. Koro matine ni nengo mar dak e Kenya oseidho malo. Kendo kane kalure gi gik ma achiel gik ma president notimo machalo heavy investment on infrastructure, magi gik ma otimre okonyo jo Kenya e yo moro achiel to ohinyo jo Kenya e yo moro. Koro gima nyalo paro ka notimre en ni nengo mar dak noidho malo kendo budget mar Kenya oidho malo. Nikech nyalo paro ka kata mana gowi manoka inyalo yudo ka kane president Kenyatta donjo atamalo mar gowi nen 1.8 trillion kama. But sani kowuok apani sani koro oseidho to 8 trillion. Kata budget bende mano somo e kindego nen mana trillion 1.3 mano higa mar 2013. Kowuok sani budget mano somo mara trillion 3.4. Kamano oidho ahinya nyaka yorego mag budget. Oidho yore mag budget kendo ng'eni gima joneno wa gi jowinjo nyaka ng'e ni samora mara ma budget osomo ma en pesa manitie kod pesa mibo choki. Matine ni ka budget ng'ongo to mano tiene ni ibo choke e yore madongo zaidi. Matine ni prices mag gik moko moyier, the selected items bro idho malo. Kendo prices of selected items moko nyalo dok piny. Lakini kawanene an kaka nene en ni ng'eny bech gik moko oidho malo. Koro achiel kum gik ma nyalo paro go President Uhuru Kenyatta en dok malo kata dhi malo mar bech ngima. Dhi malo mar bech ngima. Gimoro kendo ma daher mondo akony jonenowa gi jowinjo en ni article 69 mar constitution wa mar Kenya wacho ni at least 10% of the tree cover 10% of the country should be covered in trees. Matine ni atamalo apar mar Kenya te onego bed gi yiende. Kendo kineno strategy ilongo ni the national environmental strategy ma ker mar Uhuru Kenyatta o implement, iyudo ka gini omiye thuolo mamalo. Kendo nyalo paro ka ndalo President Kibaki nentie policy moro ni cut 1 tree plant 2. To kalure gi President Uhuru Kenyatta kako osebiro no o implement policy moro ni onge ng'ado yien unless it is very necessary or unless the population mar kanyo are endangered. Matine ni mondo ng'ad yien according to the national environmental policy sani nyaka ng'i maber ni yien ni be ochuno ni nyaka ng'ade mano mokwongo. Namba 2 ng'ade mana ka odhi ketho ngima mar jomodak kanyo. To namba 3 kiseng'ade to nyaka pidh yiende 3. Matine ni President Uhuru Kenyatta gi policy mosebedo ka en ker osetemo moloyo mondo oket yien kendo o comply with article 69 mawacho ni 10% of the country should be covered by trees. Mana kamano nyako Ramogi jong wewe winja ne koro sigana mong'ith mano losnwa kanyo kod jafamarwa Edwin Okoth kotenore kod Higni 10 ma jatend piny Uhuru Kenyatta osebedo e telo. Ngima osebedo ka chalo nade? Weche mag uchumo gi mathoth we wawinji kaka ne oiko na report makama. Tend Uhuru Kenyatta osebed ka keto mahino e chenro mag gedo kaka yo mar nyayo dongruok. Nderni, reru, dho wedhe mag nam
kod chwalo teko mag sitima ne oganda en moko kuom chenro ma osemiyo omenda mang'eny mogik chakore bajet mare mokwongo mar siling trilion 1 gi bilion 300 e iko omenda mar 2013-2014. Okang' ma jatend piny Kenya no pod pako. The naysayers have said that we should not invest so heavily in infrastructure because people do not eat roads, they do not eat bridges. I have refused their pessimism because I know what a new road means to a farmer who has for decades been unable to get their produce quickly to the market. Truth be said, we have built more roads in 9 years than what all previous administrations combined, including the British, built in 123 years. Wapende wasipende, hiyo ndio ukweli wa mambo. Kata kamano, e thuolo mar higni 10 dongruok osebiro kod pek mopogore opogore, kama Uhuru ne okawo telo ka piny ni kod gowi mar siling trilion 1 gi bilion 300, gowi ma koro weyo ka osechopo trilion 8 gi bilion 200. Mano medruok moingo nyading'wen. Gope ma Kenya chulo higa ka higa bende osemedore kod atamalo 300 ka opim kod siling bilion 331 mane ichulo kane Uhuru Kenyatta kawo telo. Pek mar gope koro medo thung'o uchumi kendo choko mar omenda ma bende osemedore chiegni nyadiriyo bende koro yudo pek. Jolony wacho ni gedo mag nderni kod reru dino medo jiwo uchumi maber moloyo. Ponono ni chenrogo ne ochiwo thuolo mag ohala ne jo Kenya. King'iyo piny machalo kaka Israel kata Singapore, moko mosetimo maber kabisa. Sama gitimo infrastructural development, materials temitiyogo e infrastructural development gi wuok e pinyno. Kaka sani kane wagero SGR, kade simiti tem watiyogo ne wuok Kenya ka East African Portlands ne ok nyal podho. Rai cement onigo beni gi expand. Sama gi expand cha gidhi ndiko nyithindo mang'eny. Mane kaka wa create job opportunities. Sama gi expand cha gidhi kawo loan e banks wagi. Sama loans itimo mang'eny e bank kata bank bende koji. Koro matini nitie gimiluongo ni backward linkages kadhi mbele to gi kadhi chien. E higni 5 mogik mar tende, Uhuru ne oyango chenro machuok mar nyayo dongruok mane idendo ni Big Four agenda. Medo chiemo, nyayo kembe maloso mwandu, keto yot e yudo thieth kod gero ute ma nengogi yot en gigo mane Uhuru ochako bang' higa mar 2018. Moko kuom chenrogo osegoyo okang', kata bed ni moko kaka chiemo pod nengogi idho kendo medo pek mar ngima makoro sani chando oganda kaluwore kod kwan ma piny owacho golo. Bang' ng'awo bajet mar piny malo, kawo gowi mang'eny to kod medo moko kuom osuru ma jopiny golo, wich bar koro dong' ne jatelo manyien ma nyaka tem yore mopogore opogore mar dongo chumi mar Kenya. Jolony bende wacho ni moko kuom okenge ma jotelo manyien koro dongo ok gin mayot, kaka duoko bajet chien kata ng'ado kwan mag jotije mag piny owacho kaluwore kod osara mathoth ma piny owacho chulo sani. Jatelo manyien nigi wich bar nikech odhi yudo ka agulu ni nono. Agulu jogi onang'o motieko. Odhi yudo ka guch Kenya jogi onang'o motieko. Machuno ni odhi chako gi chwero deyo. Samo chako gi chwero deyo ni ting'e ni gik ma onego beni dhi mbele dhi chuno mondo mi odhi mbele. Koro ahinya nyaka bed ni odhi ng'iyo rode monyalo dino godo mibadhi. Kodino rode mag mibadhi ka to choko nyalo bedo maber. Government workers ma redundant oningo dhi dala. Mana kaka a family ma broke ng'ado expenses mondo gidag on a very thin budget. E kaka a government ma broke be nyaka cut down expenses mondo dag on a thin budget. Okinya bedo ni in broke to ito spending ni pod itimo mana kaka kawaida asif ni in gi pesa. Kaluwore gi twak mano gole nyasi ne mar madaraka mogik, Uhuru Kenyatta dhi yweyo ka en kod adier ni oweyo uchumi mar Kenya kama ber moloyo kaka ne oyude higni 10 mokalo. To kata kamano, jatelo mabiro kawe bang' yiero ni kod wich bar mar kedo kod pek mar ngima ma ok nigi ranyisi mora mora mar dok piny. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi Jwang, mane report manyo ma wayudo bang' ka twak mar Uhuru Kenyatta kod jopiny e nyasi no oserumo. We wawinjane koro pacha Brian ni gigite mano wachi gi mago mabende ne wasetwak go korka kori wechego mag uchumi gi dongruok mar bero ngima dhano. Nyaka sani penjo moseketo kacha en rapar mar tend Uhuru Kenyatta bang' higni 10. Mbui mar Facebook kanyo wasepenji kanyo ni biro pare nade. Duoko kendo penjo mari
isemiyowa kanyo ang' watang'o ni duoko makamago kaka gimedo mana donjonwa e wang' jowi mari kanyo. Kapok asomo ote mari, wawinja ne pach Brian. Erokamano. Aneno maber kaka wach telo mar Uhuru Kenyatta iparo kendo moko kuom gik manyalo wacho ni anyalo paro go tend Uhuru Kenyatta en dhao machalo dhao against iluongo the fight against corruption. Matene ni e telo mar Uhuru ni ema waneno ka jomadongo inyalo kaw mitere court nikech inyalo paro ka ndalo machon, ndalo Moi gi ndalo Kibaki ne tek mondo jomadongo e serikal omaki magole office nikech corruption. Kendo ndalo telo Uhuru ni kata ka bed ni okotime kaka nidwaro, to at least we saw the gesture and we saw the goodwill mar serikal dhao gi corruption. Gimoro kendo maneno ka highlight kanyo kaka Ramogi en heavy investment in infrastructure, kendo inyalo yudo ka ng'eny infrastructural development oya mana loka, kendo ng'eny ne either obiro kaka gowi kata obiro kaka private public partnerships. Matene ni ndalo Uhuru Kenyatta gi ema waneno ka serikal mamalo oriwre gi serikande maoko, serikande maoko gi organizations maoko mondo okel dongruok e Kenya. Koro kendo kaka gitimo kamano, waneno ni komi serikal thuolo maber, kendo mano nyiso ni ng'ata ma koro bokawo loch bang' President Uhuru Kenyatta bobedo gi tich maduong' mar consolidate both the local resources and the foreign resources mabiro. Kendo kaka jalony owacho kanyo ni gimarach manyalo timre en ni agulu wanyalo yudo ka agulu odong' nono kata agulu gik mantie agulu odok piny. Koro telo mar Uhuru en telo ma kata bed ni okonyowa e yore moko, to nitie kaka jo Kenya ohinyore e yore moko. Koro matiende ni wanyalo wacho ni tend Uhuru ok otiyo makare e atamalo 100. En gi failures mage kendo en gi successes mage. Kamano. E gigi te gima duong' kanyo maneno ka medo mana wachore okinyi ma kawuono en mana kaka uchumi bedo ni oidho ten ngima bende mabedo matek. Nyakora mga jwang' nitiere gik mathoth ma wadalosi okinyi ma kawuono. Weche mag piny Kenya kotenore kod pinje maoko wabiro mako kanyo matin kang' warango weche mane wuok e dhoga jatend piny Kenya ma Sierra Leone. Wada winjo kaka ne oloso Kenya nosebedo koda osiep machal nade gi pinyno mar Sierra Leone kotenore kod weche gi maga rango ni piny okedo e yo makare kachiel kod tiyo kod jolweny ma wantiere go mabende ni sewacho ni gin jogo man gi lony mamalo. Winjane kaka ne jatend piny mar Sierra Leone mano Julius Bior ne oloso odiochieng' manyoro ka ne nitiere Uhuru Gardens. Celebrate in Kenya and in Sierra Leone that we have been through the crucibles. We have faced and mastered our fears and doubts. We have triumphed over adversity, and we have worked hard to build just, inclusive, peaceful nations on both sides of the great continent. But more importantly, the fraternal bonds between our two nations keep getting stronger. On Sunday, I joined the Kenya Defense Forces to celebrate the heroism of 4 Kenyans and the sacrifices of thousands of Kenyan soldiers who fought to restore peace and stability in Sierra Leone. If today we are the 4th most peaceful democracy in Africa, it is partly because of the sacrifice of Kenyans. Thank you, Kenya. Mano jatend piny mar Sierra Leone, mano Julius Bior, kano loso odiochieng' manyoro Brian, kori kaka ninyalo mana neno kendo winjo kaka ne oloso odiochieng' manyoro. Inyalo wacho ni tudruok mar piny Kenya gi pinje ma libamba. Maber ni piny mar Sierra Leone oyudo
wanyawacho ni telo mare kowuok kuom jowagunda mano higa 1961 higni awach ni adek kata ariyo motelo ne piny Kenya kapok oyudo telo mare owuon kowuok kuom jowagunda. Korka kori tudruok mag pinjegi nyorno kwaneno pinje mawuok libamba wa ahinya to ne gintiere kod jombetre mopogore mane ochopo. Tudruok wachalo nade mar bero winjruok mag pinje Afrika to Kenya e wang' Afrika inene yo mano? Erokamano. Piny mar Sierra Leone ing'e maber ni en kawang'iyo age mar independence kaka kisewache mar adier no ni they are older than us in terms of when they attained independence. Kendo piny mar Sierra Leone bang' kane giseyudo independence ne dhao pod nodhi mbele, dhao makindgi iluongo ni civil war nodhi mbele. Kendo kinyalo paro between 1992 gi 1994 ne gin gi civil war mang'ongo saidi. Kendo kaka nini winjo kaka president mar Sierra Leone nowacho ni Kenya nobiro kendo Kenya nokonyo saidi kane gin gi civil war mano biro o restore peace e piny mar Sierra Leone. Koro kaka Kenya gi pinjni moko mag libamba relate en ni Kenya osebedo kaka the more organized brother, the more experienced brother, the more peaceful brother. Momiyo iyudo ka nitie gimoro amora matimre e pinje moko kata ka timre Ethiopia. Kinyalo paro maber en ni chieng' mane Kenya showcase the military prowess mare, piny mar Ethiopia ema noluongi kata prime minister mar Ethiopia ema noluong kaka guest of honor. Matine ni pinjni moko mag libamba gi gineno Kenya kaka pinyno mochanore saidi e yore arita kwe gi yore dongruok. Matine ni pinyni mang'eny ng'iyo Kenya kaka owadgi maduong' e yore arita kwe gi e yore dongruok kata mana e yore investigation. Nikech inyalo paro ka the Kenya investigation agencies sani nigi project Somalia kucho kagitemo investigation into some financial fraud manotimre government of Somalia. Matene ni king'iyo kaka Kenya relate gi neighbors maggi, Kenya nigi reputation mang'ongo saidi. To daher mondo awach ni nitie gimiluongo ni international visit protocol mag pinjni maoko. Matene ni nitie kumoro manasomo ni presidents makadho adek ok nyal bedo e chokruok achiel unless an inauguration mar a new president. Matene ni kata bed ni presidents moko ok obiro e nyasi manyoro mar independence no. Mano ok onyiso ni Kenya onge gi relationship maber gi pinjego. Emomiyo ne gioro ambassadors maggi gioro envoys maggi. Koro an kaka nene sani en ni Kenya sani nigi arita kwe maber kendo gin gi relationships madongo kendo maber gi pinjni moko mag libamba. Mano kamano pinje mag libamba gin jogo monego bed nobedogo osiep makare kendo nyaka kanyo koro moge jong waka uyueyo mokwongo chene maru piny twakwa mokwongo maru piny kantiere ka kod Brano Nyango meno kil kamaloka kachiel kod jalonye weche mag siasa e thurka ta inya wanono telo mar Uhuru Kenyatta. Ini biro pare nade penjo makamago duoko seoro kendo bang' yueyo wakao duoko makamago kendo wasomo ka wamedo mana nono kendo wago mbaka okinyi makawuono e cheno mar piny kikiri mabor. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nipe nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Thieth gi healthcare osebedo chandruok maduong' malich ne jo Homa Bay County. Mine tho ka nyuol. Mine wuotho mabor kadhi manyo thieth. Nderni be richo mochomo osiptende. Mine wa manyuol kata obedi ni gibede e chula mfangano kata obed remba kata obed ringiti kata kiwa. Nyaka gibed gi ambulance manyalo kelogi e mainland e saa asaya. Omiyo wasingo ni bang' ndalo 100. Thieth wadhi kete maino wate mondo bed maber mondo jowa kik tho gi tuoche manon. Wadhi kao pige ma ol chokore matindo goero mondo mi waketgi kanyakla mondo mi oganda wa oyud pige, ostende oyud pige, jo piny oyud pige, sikunde bende oyud pige. Wasingo nikech genowa en dongruok. Nyakora Ramogi Juanga machiegni e tielo wacho ni tielo mogik mara chenro ni mara arupinyo kinyi makaono twak mokwongo kata chenro duto pod wantiere kae ka wamedo mana bedo kodi wago mbaka telo mar Uhuru Kenyatta ipare nade sano osinguni ne wabosomo ote ma osebedo kawuoronwa e mbui mekwa mag Facebook kacha komano Twitter, Instagram bende ikonwa kanyo ote machuok ni biro paro Uhuru Kenyatta e yo machalo nade. Sani koro we wasoma ne ote mamoko manitiere ma osebedo kawuoronwa e mbui sani. SMS na mara podinari adek auchiela nono. Wantie kanyo gi Merem Lucy. Owacho ni Uhuru Kenyatta okelo kwe e piny Kenya gi handshake kindgi gi Raila mokwe. Owacho ni obedo jatelo mamor. Erokamano ahinya Merem Lucy. Machielo bende wadarango kanyo ni ginang'o gini maponi tiere kanyo. Zak Sei owacho kanyo ni anadhi pare gi wach mar wuok from analog to digital atichulo TV eka ine. Awuoro ahinya mano bende gima ne wach kanyo kod jatend migao mar arita Fred Matiang'i e kinde mano chung' ne wechego mag tudruok e pacho kae ka ji odar ka wuok analog ka ji dhi digital. Vera Anyango wacho ni anabro paro Uhuru Kenyatta gi chung' mare motegno e weche ge mag siasa. Mano pacho Vera. Erokamano ahinya Gideon Ndaya wacho ni jatend piny Kenya en jatelo mane oyie tiyo gi jatend opposition mane wach mobiro parego ka entiere kono kama entiere kama chielo bende wadarango ni ote mane kendo mantiere kae. Mark Makolonde David wacho ni Uhuru Kenyatta nomiyo piny obet matek kendo kane nengo gik moko oidho malo moloyo igni mokadho. Mano e ote mantiere kanyo. Nitiere moko bende mawuoro ma ok wayudo thuolo mar keto wang' jowi kanyo to warangi ane mantiere e mbui kanyo. Londiani tuko locked mago jok mantiere kanyo mi oru ote magu ni gin mage. Sam Jakom oro ote moro kae wada some ane mondo wariw gi magi mondo rangi. Owacho ni Cleophas anabiro paro
Uhuru Kenyatta kod keto nyasi mag holidays rotational from one county to another. Wacho ni maok kaka chon ne en mana Nairobi, ayie kode nikech en jatelo ma ohero kwe. Owacho kamano, neno ka intiere Kayole. Owacho digitization mag weche mag sirkal, chenro mag sirkal, mano biro parogo Uhuru Kenyatta 100%. Mano Kalebo Uma ongango mano ka intiere Facebook kanyo. Machielo bende owacho ni otiyo yo makare. James Oduoro owacho ni tuo ni Manyata koso Kenyatta. Owacho ni President Kenyatta Uhuru otiyo yo makare. Owacho kanyo na road kare no Uhuru Kenyatta sani Kenya tiyo gi moko mana eyo mar digital. Nyaka sani wada mana mondo mi warangu weche moko bende ang warango ote mari misebedo kioro kanyo. Waranga ni machielo bende mar Martha Otieno wacho ni Uhuru oero wacho kizungu mang'eny. Wacho ni jo Kenya te ok winj dho ngere. Martha, mano gimomiyo wantiere ka gi Ramogi TV. Wabiro nono ni weche gi duto kendo wakelo ni mana kaka owache, koro waloko ni mana gi dholuo to wami mana weche go e yo makare. Ramogi TV ka en kamano. Ajuma Basement, migosi moluoro Uhuru Kenyatta otemo kar nyalo ne gik ma okelo go ema watigo Uhuru e keto ngima mayot. Wawe Uhuru ywak ni ngima tek, to nikech piny en piny, ywak nyathi wacho ni inyuolo to ngima okuongo. Wacho ni to ema na piny ma ji ywake. Ajuma Basement majagem Ramula hitmaker, erokamano ahinya kuom ote mari. Pod wadhi nyime kod twak e weche gi duto mopogore. Wadarango nono kendo keto ni eler gigo manotimore odiochieng' manyoro. Nyoro nitie gik moko manotimore e wechego mag siasa. Wasetieko wechego mag uchumi gi ngima matek mosebedo gi rapar mari pod wadhigo nyime. Sani wadarango jotend migepe mopogore opogore ne paro Uhuru Kenyatta gi tende e yo machalo nade. E romo manotimore nyoro e kar jot mar jatend piny Kenya mantiere bure Nairobi kae, mano State House. Gigo manotimore kanyo nitie romo. Jal mane okochopo e romo no en jalup jatend piny Kenya mano William Ruto. Chopo kata koso chopo e romo makamano kod William Ruto mane wach no kochopo e kar jot mar jatend piny Kenya duche manyoro. Ne okochopo, loso bende no komiye thuolo mar winjo. Wada winjo mondi wach kaka ne obedo Brian, mano kaka ne ipake gi jok mopogore opogore ahinya jotend migepe mano chopo kanyo. Wawinj giane kaka ne giloso e tiyo margi kod Uhuru Kenyatta higni 10 mokalo kaka jatend piny Kenya. Very heavy dockets and trusted us to deliver. He inspires us every day to reach higher, to break boundaries, to live fearlessly, and to serve our country proudly as women of dedication and women of promise. I don't think that I could have had a better leader. I could have had better direction. I could have had better support, better facilitation, and overall, just a very a representative, unifying figure as president of the country. He's put together as a great team with a vision, and really the transformation that we have seen in his leadership has just been awesome. The president had appointed 7 assistant ministers that were youth, so getting youth also into government. So a lot of achievements. This year, tea farmers are going to earn an increase of over 10 billion on top of what they earned last year. And we've been able to pay the monthly payments, increase monthly payments. So overall, serious improvement on a sector that was struggling and farmers were actually uprooting tea. We have also changed the coffee sector. A lot of factories are now paying over 100 shillings per kilo. We've also revived pyrethrum that was actually dead, and the factory in Nakuru is now running. Farmers are back in growing pyrethrum. It is during this time that I had the challenge of COVID, and we were able to sit down with workers and employers, and we were able to amicably agree that we suspend collective bargaining agreement. And in that period, I've been able to interact and engage with workers, and you can see industrial peace in our country. We've not had any serious strikes. This has given Kenyans time to go to produce and work. The president promised 10,000 kilometers of roads. As of now, before he leaves office,
we have 12,000 kilometers of roads. When you look at our own, economic growth and our GDP has literally doubled during President Kenyatta's time. Industrial output has also increased significantly. Of course, we've seen greater increase in services and other sectors, the fastest growing sectors. But by and large, I don't think there is a Kenyan who is worse off today than 10 years ago. We've done many things. One of the things that we've really stressed a lot is expansion of markets for Kenya's products, and our trade negotiations and trade agreements both in Africa, resolving issues in East Africa, which is our traditional market, expanding markets in Europe, securing a market in Britain after Brexit. It's been a game changer for Kenyan farmers and Kenyan producers. In industry, we've seen an expansion of our, especially in our export processing zones, we've seen a lot of new investment. Our small and medium enterprises, they have also grown a lot, both with the support in financing, say from KIE, and support from Kirti. We've seen an expansion and a growth in enterprise, and we're very excited about that. My security sector has got 26,000 brand new vehicles moving around the country through the motor vehicle leasing program. I can reach every part of the country because every county commissioner, every deputy county commissioner, and every administrator is able to move around. You could not talk about this in 2013. I mean, we came to government when police officers were pushing vehicles. Sometimes they don't have fuel, sometimes they cannot get some places, but that's not something we talk about these days. Nyokora Mogejang mago jatend migepe moloso mugi kanyo mano jatend migao mararita Fred Matiang'i mano loso kane poko chako loso mano jatend migao mochung ne weche go maga ohala imepachoka mano ni trade ka mano Beti Maina ino kanyo koloso yo malach iwacho ni weche gi duto ma Uhuru Kenyatta osebedo ka timo nitiere gik moko mano osebedo ka ichiwo kata umipeka inyenye weche go mago ohala bero ohala kendo keto lwasi makare maga jo ohala e gigite wach machielo kopogore kata gi mar ohala kaka wada winjo sani Brian nitiere wach ma othionyore kendo na wache kapoka wawinjo weche manowuoke kar jot mar jatend piny Kenya nitiere William Ruto ne okochopo e romo maka mano to noduogo nene mana ka entiere Uhuru Gardens winjruok mare gi e kinde gi duto nyalo bedo ni bokonyo sirkal higni 10 to higni 5 mogik. An kaka nene ingeni office mar deputy president en office mondike sharia kendo ene pend chike magwa kendo gimora mora ma the deputy president onego tim onego align itself with kaka president dwaro. Koro an okang'eyo ka deputy president Ruto okorwaki e thuolo no mane giromo gi departmental heads milongo ni ministers kata cabinet secretaries, lakini kaka sebedo kang'iye kendo kaka sebedo kanene en ni relationship mar president Uhuru Kenyatta gi jalupne William Ruto osebedo ka ok ni kare ahinya, kendo inyalo wasebedo ka wawinjo kata kaka deputy president William Ruto osebedo ka wacho kaka relationships margi ni chalo, kendo inyalo paro ka nyoro jatend communication mare milongo ni Emmanuel Talam. Emmanuel Talam en jatend communication e office of the deputy president no golo information ni deputy president ok norwaki e chenro machalo kamano, lakini kaka neno ni relationship mar deputy president gi president onego bed ni makare kendo ngata mobedo selected kaka deputy president onego bed ni winjo president e yo mamalo, kendo kaka sebedo kaneno kiana neno ka deputy president oko sebedo kanigi winjruok ma kakidwaro gi president Uhuru Kenyatta, lakini king'iyo news manotimre nyoro ni bang' wuok Uhuru Park kata bed ni cabinet members moko no the state house kata no the bang'e gi president Uhuru, deputy president no the
Kikuyu constituency kendo no the campaign trail kendo kane joma supporte kendo josiasa mane giwuotho go no wacho malich ahinya kaka ne gik moko timore kendo kaka ne deputy president okomi thuolo mar wuoyo, lakini king'iyo kaka deputy president no respond kendo en no wacho ni weche mag tendo Uhuru ok nodwa wacho, en nodwa wacho mana kaka obotelo komiye thuolo. Kendo aneno ka koso rwako deputy president William Ruto e thuolo e nyasi manyoro ne en a display of political maturity. An kaka nene nikech kalure gi kaka siasa osechacho, ntie wezekano ni de president Uhuru Kenyatta do luongo jo siasa kendo do luongo jo siasa mondo owuoye thuolo manyoro gik mang'eny mane ok ne gidwani otimre machalo kaka partisan politics do kel kaka ranyisi. Kinyalo paro ni 1st June of 2021 deputy president no yiene mondo owuo gi jo Kenya, but 1st of June 2022 ok no yiene nikech it is also informed by the previous history, nikech nyalo yudo ka previous occasions jo siasa moko ma omi thuolo no sebedo ka tiyo gi thuolo no mondo gitang' kaka gin popular gi jopiny. Koro matene ni nikech manen nyasi maduong' mar celebrate Kenya, ok ne president Uhuru gi jogege ma gitiyogo ok ne gidwa ni occasion ni obed watered down gi weche siasa. Koro aneno ka it was a display of political maturity, kata bed ni moko kuom jowa wacho ni ne en ranyisi marachaya. Koro ayie gi wachono ni achiel kuom gima wanyalo paro go Uhuru Kenyatta en display of political maturity. Nikech kaka ja siasa doka wakawa thuolo no mo gogo siasa, lakini okaw thuolo no mo focus on wechege mag Kenya kaka president. Kawan gigi te iwacho ni en mana paro nitie jo siasa jo lonyo weche mag siasa mamoko mawacho ni nitiere maling'ling manosewachi mabende se bedo ka ilero mabende en gimoro ma oganda koro sani bedo gi ng'eyo ni koso mar loso mar William Ruto odiochieng' manyoro en gimoro mar keto picha makare. Welo bende ne nitiere odiochieng'a manyoro, to penjo en ni kata welo moko osebedo ka bedoga to William Ruto pod osebedo ka loso, en ang'o motimore odiochieng' manyoro? To nyaka kadong' mana gi odiochienge 68 kende to wachomo yiero maduong', en ang'o mosebedo ka timore? In kaka okil Kamaloka ketno ne ler Uhuru Kenyatta sani kirange iwacho ka in legacy mare ibo pare ka ng'we weche go mag rito weche gi mawuok e doho, winjruok mare kod doho ma pacho ka. Iwacho ni court orders moko osebed ka ichiwo to ok olugi kata ok owinjgi. Kuom ranyisi nitiere mano mar Miguna mondo duoge thurka, osegole marom nade, bosebedo koluwe weche gi mag chike, bosebedo ka orito gi kaka jatend piny Kenya, kodok korka weche mag yiero kata puodho jong'ad buche mosebed kitero kuome ahinya mago mag apil mano doho no mar apil mano chwalne to nyaka sani nitiere moko mano wacho ni oket tenge. Gigi duto ka itemo rango osebedo gi winjruok makare kata kok en makare gi jogo mantiere e doho ma thurka gi weche go mag chike. Inyalo miya tamalo adi mano kora keti kata ewi 100 inyalo miya di ka irango tende e kinde mag higni 10 gi. Erokamano. Achiel kuom gik maneno ka ker Uhuru Kenyatta ok otimo maber en rito chike kata rito court orders. Kalure gi atamalo anyalo miyo with respect to observing the rule of law and obeying court orders anyalo miye 40%. Kendo miye 40% nikech kalure gi sheria marwa mar Kenya wacho ni in front of the law everyone is equal. Matene ni ng'ato onego bed ni ng'iyo sheria kaka dwarore. Matene ni onge ng'ama immune to luwo sheria. Koro tamruok mar President Uhuru Kenyatta appoint judges kata bang' court kosewacho ni ndik judges, onyalo bedo ni en gi paro mopogore kendo en gi paro mopogore gi judges moko, lakini gima sheria wacho ni bang' Judicial Service Commission kose ndiko judges tich Uhuru Kenyatta is merely ceremonial
en onego beni ogo mana signature mare kendo appoint gi. But kinyalo ng'iyo maber, President Uhuru Kenyatta nooro gik miluongo ni reservations. Lakini bang'e kane wasomo gini maber, ne wafwenyo ni President Uhuru Kenyatta kara nochiwo ga information to the Judicial Service Commission. Emomiyo nineno ka one of the first assignments ma Chief Judge marwa miluongo ni Justice Martha Koome nodhi otimo mokwongo. Chief Justice nodhi ensure ni judges gi obed appointed. Koro amiyo President Uhuru Kenyatta tamalo 40 mana nikech koso luwo chik kakidwaro. Kata bed ni nen gi paro mopogore, but nitie gik ma kisheria itime kakidwaro. Kata bed ni in gi paro moro, to mano e kako nego bed ni timo. Lakini aneno ka en gi thuolo maber mar loso kuma bed ni noketho. E thuolo mar dweche 3 kende, karosh ni dweche 3 mwango sana. So wasechopo dwe mar 6, wadong ka gi matin ne dweche 3 to chomo oyiero mar dweche 2 mondo chop dwe mar 8. Kaetemo man rango. En ang'o ma Uhuru Kenyatta nyalo timo thuolo makama? Mondo itere kata tamalo 50. Wacho ni 40 kacha 40 kichopo. Mano intiere mana e wi sup. Jogo ma timo penj ma mbarare opogore. Ka yudo 40 kanyo to itony. Ka intiere 39 ka inya madho sup kata nya wach kata ni pass. En kanyo minyalo kete atamalo 50. Nikech atamalo 50 kata makore wacho ni kata en average. En ang'o monego tim mondo mi ochop kanyo ka irango weche gi mag rito chik. Kamano. Aye kodi ni sama wuoy ni kalure gi observance of the rule of law, President Kenyatta ni piny ni e sup kanyo. Koro achiel kuom gima neno ka President Uhuru Kenyatta nyalo timo e ndalo modong' gi. Nikech ndalo modong' gi ok oyiene ndiko sheria, ndalo ni tin ne tero kata sheria e bunge. Koro gima onyalo timo en ni nitie judges moko 4 monego bed ni notimo negi appointment. Apa ni Uhuru Kenyatta nyalo loso kare by going ahead to appoint these judges. Mano Justice George Odunga, Justice ntie judges ariyo moko ma ok no appoint to the High Court and also 2 judges to the Court of Appeal. Okay? Koro aneno ka achiel kuom gik ma Uhuru Kenyatta nyalo timo mondo olos kare kendo oidh nyaka 50 en ndiko judges gi. Gimara ariyo monyalo timo en enforce policy kaka court owacho, nikech inyalo paro ka court nowacho ni okrach mondo serikal odwok okaw kata Kenya Meat Commission mondo terne jo army. Okay? But onego time kalure gi sheria. Matine ni one of the things ma President Uhuru Kenyatta nyalo timo en ni onyalo timo gi kaka ne court odwaro kalure gi duoko Kenya Meat Commission ne jolweny. Matine ni court nowacho ni is okay, inyalo tere ne jolweny mondo jolweny manage, lakini onego bed ni itimo, ok onego bed ni iriemba ji tich kamano, onego bed ni policies machal kamae gi kamae inyalo timo. To kang'iye to mago achiel kuom gik ma onyalo timo kalure gi ndalo modong'. We have less than 68 days, but gima nyaka ing'e en ni Uhuru Kenyatta stops being the president of the Republic of Kenya chieng' ne mogik mar bedo ker mar Kenya en ka ker moro cha ochamo mumo. Matine ni we have 60 days to the election, but we may have even 60 more days after the election mondo ekoko okaw. Koro kalure kaka wang'iye kawa paro kata kaka elections gi nyalo dhi e court kata nitie gimiluongo ni transitional period. Uhuru technically nigi ndalo 120 kama, lakini nitie gimiluongo ni the lame duck period. Matene ni bang election nitie gik mo ok onego bed notimo as a sign of goodwill. Sheria oyiene timo, lakini as a sign of goodwill ok oyiene timo, machalo kaka kaw gowi manyien, forming new partnerships unless they are very necessary. Koro ndalo 68 modong'gi kata ndalo 120 mare kaka jatend piny gi. Apa ni nitie gik mang'eny monyalo timo to observe the law mondo atamalo mare mar luwo sheria ni oidh malo. Ka wang'iyo weche Miguna,
Mana ka inya wacho matin ewi Miguna kanyo gi wach mari Ramogi kotenore kod weche goduto manotimore ka watieko mana twak ma kawuono mondo warang bende ote ma osedonjo ka watieko twak okinyi ma kawuono. Kamano, ka wang'iyo weche Miguna, inyalo yudo ka kot osebedo ka wacho ni Miguna odwoki okel Kenya. An kaka ng'iye kaka okil, anene ka kot order ni nochiwne Fred Matiang'i kendo nochiwne the director of immigration. Kendo inyalo yudo kaka court papers ma mondiki moluor Miguna nomi conditions mag donjo kata protocol mag donjo, nikech kata ka koto wacho ni idonje Kenya nyaka idonji for the sake of security, nyaka idonj kalure gi documents moko. Koro achiel kuom gima President Uhuru nyalo timo en ni President Uhuru nyalo kelo policies kata nyalo inform a practice ok ne Miguna kende but ne ng'ata mondo donjo Kenya obed mayot ne jo Kenya kendo obed moro marito kwe. Kamano. Erokamano ahinya Brian. Wayudo ne ote machuok ma ochoponwa kae mowuok e mbui magwa mag Facebook ka wada mana nenogi kaka gimedo mana donjo ka wada somo ote magi masani nitiere wan kanyo gi Irene Oluoch ka mano oro ote mare odongo wuod Asembo Jangoma wacho kanyo ni Cleophas oyawre ahinya neno rupiny maler kana Asemo got bondo kae Uhuru idhi par mana kod ndara mane oloso go bat uchumi ne ohinyowa education bende ne ber. Erokamano ahinya odongo ote mar Irene bende wabiro mana yude kanyo. Irene F. Oluoch wacho ni ndara molos mong'ith ka gimoro ber to ipako. Erokamano ahinya Irene. Wadhi e ote machielo bende kanyo wadarango ni ng'ama nitiere kodwa ka Ramogi TV cheno mar piny Raftaf japicha wacho ni an apare gi wach mar miyowa DP mamiyo Martha Karua. Erokamano ahinya, mano wach mane odiochieng' manyoro bende ne omul gi jolony. James Masinde Odworo wacho ni President Kenyatta mane Uhuru otiyo yo makare kendo onge wach. Erokamano ahinya James. Vitalis Ochieng wacho ni an apare gi ngima matek mokalo masani wakaloe kata obedo ni otieko tam mare nyaka ne gimosre kwe obedo e Kenya kata obedo ni jalupne to koko oko. Wacho ni kanyo bende okelo CBC gowi mar Kenya to ndi otek. Machielo wadarango kanyo Renix Ward Monica wacho ni mar Mombasa asedonjo kendo aparo ker kod wechego ma opogore. Mano wacho kanyo ni kendo bedo machiegni kod jolweny. Wacho ni ohero jolweny moloyo ordinary citizens. Wach machielo bende mar Engineer Lazaro Kanyambok bor kanyo to waburo manago ni erokamano kuom bedo kodwa. Angel Gracious wacho ni ndara ogerore maratari SGR gi ngima man malo mogik. Erokamano ahinya nyakora Ramogi Ajwang'. Mago duto mantiere kanyo mago e ote man uoronwa kae. Jogo manoronwa ote bende mag SMS e 2390 wagoyonu erokamano ahinya kuom bedo kodwa e chenro okinyi makawano. Mogo sani wacho ni 150. Odek Boya wacho ni kowuok kalo kabich wacho ni anabiro paro migosi Uhuru Kenyatta igigo duto kaka nitiere kendo amor. Wach mari mogik ka watieko twak. Erokamano Cleophas. Gimogik ma daher mondo akon jo Kenya kaka okil en ni the best gift kata gima ber moloyo ma President Uhuru Kenyatta nyalo timonwa kaka jo Kenya en gimiluongo ni a peaceful transition or a peaceful handover of power. Kendo ng'eny African states gik maketho ne giga moloyo en the lack of a peaceful transition of power. Koro kerwa mar Uhuru onego miwa peaceful transition of power, but wan kaka jo Kenya sama wang'iyo gik ma President Uhuru Kenyatta otimo wabeduru gi kinda kendo wabeduru gi lemo mondo the next president ma waboyudo en president mabokelo kwe kendo bokelo dongruok kaka Uhuru Kenyatta otimo, kendo en president madhi timo gik mabecho, madhi mbele gi gik mabecho ma President Uhuru Kenyatta otimo gi madhi ketho president madhi ketho gigo maricho mane President Uhuru manotimre ka President Uhuru ne en kerwa. Koro daher mondo jo Kenya wate wanyalo timo mano by exercising our right to vote kendo wadhi wago kura kendo we maintain peace e gimoro amora ma watimo.
Erokamano nya Brian kuom yudo thuolo mar toko okinyi ma kawuono nyakora Ramogi Jwang. Erokamano ahinya Engineer Eriko, erokamano nya kuom kete kae. Ochieng' wuoda ero, erokamano ka en Naivasha, Onyango Otieno bende ote mag donjo kae. Nyinga Cleophas Loch, ne en chenro mar Piny mabiro en pokopogore kod nyawado Sharon Ng'ao, kik idhi mabor kete mana ka.